building, motim government engineers and registered contractor no collapse. Yeah, so money is very difficult. Kaiwadi gi private projects, magima kajingani sani with the building collapses, gimonego ben our focus kabisa in public safety. Public safety mateneni, if you follow the approval processes by getting INGI consultants on board, INGI contractors on board, and then the engineers, team of supervision as required, then okonego ben again a problem. You safeguard public safety. Then another thing Mingyoga is on health and safety on site. Matineni nti Directorate of Occupational Health and Safety. Monego benengiyo gikmoko matim regi safety on site. Matini ngatogedo tonego beno protect site ne mondo kika affect the public. Matina gero gorofa to next Batikai nitie Bangalo moro. You know ka most developers you know ka of give protect their site. You know ka gikmoko ay building ni gore pin the other side. Koroma gik maka wana inchi uneno ka gik maka mago team reto report very fast. Kapo kwako yo Martin tire jal mabende no penjo ni ineno ka samoro idak machiegni gi ot moro ma useketo X GNCA. Kaka japiny nego beni okang manade nikech thoth gi bende neno mana ka gin mana tie kanyo higni gi higni. Yeah, X sign and ga a sign of non-compliance. Martin the processes monego beni bedo followed a construction okay follow. Matianika in no timo inspection, the contractor neonge kanyo. Registered contractor was not on site. Engineers must supervise engineer, architect negionge kanyo. And then sechemoko be wangiyo ni safety issues or safety issues mantie site be ngamagedo okoluo. Koromane umyo NCT mo X. Korongani ogimonego be not monego be no apply for registration gi NCM or youth compliance certificate. Koroko ido compliance certificate because X-Court team matini NCO suspend the site. Niti suspension order ma NCA chiwo ni the developer. Katangat moyodo a site. Then ka developer ose comply. NCA chiwo gimawilo ngoni lifting order. Wabiro twatimo assessment on site and then watimo lifting order. Kwa setimo lifting order matini ni developer or the contractor mantie on the ground unego beni rub the sign. Nikech within our systems the lifting order has been issued. But kineno kundema X sign and perpetual. Matini ntie kanyo every time kai NCO biro matini mano is a suspicion site. Monego beni timo I report the site. Another thing monego beni saniwa nyo kabisa and kineno X sign idake building ma under construction madi maluka bisa report X sign. Yes. Mapode gedo maredi nyime to sekete X sign. Tido ka toto gi bende gidi nyime gi gedo to jibondo dakram na machiegni. Onegi report. Then the next thing. Akenegi report kanye. Awachuni nya report NCA, local police station, the county commissioner. Nikechingeni at the county level we have a multi-agency team. Wabedo gagi county service delivery meetings. Mabedo chaired by the county commissioner. Koro multi-agency team kosa ido kanyo to we discuss. Then enforcement unit, bureau from the county commander. Then NCA body aside, Timo enforcement. Yeah. Then the next thing, my baby, Okadwa forget, and buildings also be completed. Kineno suspicious signs like cracks. Cracks a building midake. Ineno ka cracks nitie katamane columns kata beam. Onego beni report very fast. And then evacuate yourself. So chemoko be yudo ka dampness. Ineno ka ngich moro nitie ma climb the building. Koromago are normally the signs ni building is not safe. Yeah. Lero kama na inya mano winjo makara nya Ramogi jwang podwa dhi nyime gi somo paro ka ken wako yo Martin kwa nwaduogo nikchane no ka ena sangwendi gi dakika 30 wadong mana gi thuolo ma dakika 30 kende gisani yino mar mondo wako yo Martin oro penjo magi tiyor bedi nyiso agweng mineno wagi nyingi bange waduogo kod penjo makamago ka bene jolony mantiere godo biro bedo ka duoko gi kikidhi mabora. Gima iye okikore. Samoro rieny. Ero kamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana iye monda to. Yo ka iye mondi tim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore to kendo jawuoro mapok anenoga.
Indi we mono thoda kwa ywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eki yud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mane Ramogi TV. Midhusi mar corona ni kod ranyisi machal kod AG cold kata influenza, to inyalo mana poggi ka opimi e laboratory mondo ng'e ni en midhusi mane. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. 10 bob ashu kinde ekomi apar Ikomi mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa tunazozijua. Play with 10 bob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811*277#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word. As we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Na koro mgajuang machiegni kendo maeno kang mogik mabendo dhigodo nyime gi twak e chendo mar mbaka oromo twak mabende nwachako saa 3 mar okinyi makawuono. Twak mabende wantiere godo ka en geng'o lwar mar udi. Nyakwar mgajuang biro somo ote magi mabende jolony maga biro yudo thuolo mar duoko. Gisana dwaro mar mondo mi asoma ariyo to giduoko mapiyo mar mondo mi gin bende kik gikun mang'eny e wigi to samoro gigombo duoko. Kokamano aneno ka janno marwa indiko mabore wacho ni chenro ber kendo winjore. Lone mahinyo wato wan kaka weg udi wan garaka gi pesa. Iyudo ni ikaw loan mar $1 million to after 6 months ichako duoko loan. Contractors to odich gi pesa. Obiro timo kaka idwaro. The thing is haraka haina baraka. Pole ndio mwendo. Charles Lango kantiere ahero. Mana kinyalo duoko Charles. Kosa asom janeno moro kendo. Sharon penyina contractor ni be udigi gibedo insured. To kapone gin insured to be gichulo nyaka jomo oinyore e utegi kata mana jok motho koso gichulo mana wuon ot. Mana kinyalo mana duoko mano wach mana ni mana penji. Mano ka wagedo nitiere insurance mwatemo kao. Nekech wan gi contractors all risk. Koro samwa kao insurance wachulo gimoro amora manyalo bedo ni nitiere in ground. Nyaka kata mana simiti mokwale site kanyo.
onego bed ni insurance chulowa. Wang'ado insurance kapok wachako project. Koro project mokaw makare onego bed ni nigi insurance. Ma gimoro amora motimore to onego bed ni ichulo. Kata mana gik mokwale e site onego bed ni insurance chulo. Erokamano ahinya. Injini nitiere penjo mokwongo mar nitiere janeno mabede da penjo ni en kaka wuon ot okawo loan mar kuom ranyisi $6,000,000 to dwaro duoko loan onyise ni loan ma kamano onego bed ni duoko e kinde thuolo maromo kama. En bende koro dwaro bedo gi yuto kata mana gimoro nono. Diwach nang'o? Erokamano Sharon. Loan luwore gi loan mikawo nikech ang'e ni kikawo concession loan sani ki apply e bank nyaka ibed gi NCA compliance certificate. Yeah. Matin ni gibend bank be ng'iyo ni pesa margi magimiyi ni will be properly safeguarded. Latin contractor nyaka bede, engineer and the architect nyaka bede kanyo. Koro kikawo loan to kikibed too fast. Follow processes, approval processes, kisetieko, then koreka chak winjiri gi bank. Nikech ing'e ni nitie gimiluongo ni work program. Work program nyiso kama tich chakre gi ndalo ma tich borume. Koro kiseng'e ni project mari ni nyalo kawo 1 year or 2 years, then you alone onego beni within that. So by the time now you start maybe yudo rent, kanyo mi winjira gi bank ni an project ni abgero for maybe 1 year or 2 years to rent bochakre sama kamae. Kikibede garaka mar dwaro menda to inyo jomoko donge. Kok mano kanyalo yudo mana moko kuom ote mabende wanyalo somo achiel kachiel e TV kanyo. Mana kinyalo mana ketinwa ote makamago mondo wasom jolony mantiere godo oduoki. Nitiere kanyo ere gimomiyo uchiwo thuolo ne weg udi mondo dhi nyime kod gedo bang suspension. NCA nego oti 24/7. Ang'o mamono NCA mako jok machalo kamago. Vitalis Adem. Donge engineer mana kinyalo duoko na Vitalis mana mapiyo piyo. Kamano Vitalis mano gima sani watemo timo. Nitie gima miluongo ni multi-agency collaboration masani watimo. Matiani NCA ose sign memorandum of understanding gi Engineers Board of Kenya, called Board of Registration of Architects and Quantity Surveyors. Then what you give the police, and then the Ministry of Interior. Koro that collaboration no boko nyo mundu ati 24 hours, 24/7 kaka Vitalis Adem wachono. Nkechukua kao police and the county commissioners team. Ngeni on the ground one assistant chiefs, we have the chiefs, we have the assistant county commissioners. Koro bwana Vitalis Adem manage the direction my NCA is taking. Matini in the next few months ibro yudoka kataki gedo on a Sunday. Then Ibo bedo stopped. Maybe not by NCA, but by the police officers. Makoro gedo bere ki gedo wuok tich nyaka chien tich abich. Sunday ndio yue. Yes. Erokamano ahinya. Kanyalo mana somo moko kuom ote mabende wabura somo e TV kanyo minyalo ketinwa mar mondo mi wasom nikech ote thuth. Mana kanyalo somo ote moro kanyo. Samuel Onyango iwacho ni mosna welo penjena jolony go niya to ka ng'ato okoluwo gigi ang'o momiyo jogo gedo to gineno nikech giwuotho kuonde go. Erokamano ahinya. Kopogre gi ote makamano wanyalo mana somo ote machielo manyalo neno kanyo. Ntiere janeno maro iluongo ni Jatie Nyorore wacho ni haraka emomiyo mago timore. Koro wabedo gi haraka kaito contractors oweketo pesa mbele. Mogik gin clients bende gichiw pesa madwarore bende. Materials be nyaka warang maber. Brokers bo weregi brok nyaka tij gedo. Mago koro brokers bedo chiwne gi siem kanyo. Mana konyalo somo ote mogik mabendo bro bedo kwa yudo kanyo. Ntiere pande wacho ni NCA oneno ni ot ok ni kare. Ang'o momiyo ok giketh odno ok giketh odno sano karito ji tho. Wacho ni nyingi Frederick Ochieng wuor pande. Mano bende en penjo ne engineer. Nang'o ni NCA kosedo ni ot ok ni kare bende muko ot nyalo bedo mayot koso? Kamano muko ot nitie process. King'yo NCA Act and Regulation NCA onge authority mar muko ot. But gimwatimo gani watiyo gi county government. King'yo the County Government Act and Regulations, county governments gin gibed allowed to demolish. Mano miyo anytime wadhi e site bayudo ka an integrity assessment o team. Matiendo satim assessment moro manyiso ni odni ber kata rach. Onyalo chung kata konya chung.
kata onyalo podho. Koro gima timo ga ni wa collaborate gi county government, then county government chiwo gimiluongo ni demolition notice. Then demolition notice kosechiw to koro gima county government timo ga ni imiyo wuon ot thuolo mar muko ode. To ka okonya muko ode, then government bo muko odno but at cost mar wuon ot. Koro mane process, so muko but muko is a process. Then the next thing mane ngato penjo ni akan my nangano wajaja janeno ningegesa moro bende ngenyo. Okay, processes ka in system suspension janeno wacho gimomiyo udi gidhi mbele. Like in your worker case, NCA wabedo gi enforcement notice, watimo enforcement, arrest otim, fundi omak kanyo, otere court. Ingeni Kenya bedo governed by the rule of law. Yeah, koro ingeni cause the court process banga to bedo released on a free bond. Koro ingeni onge decision ma you can make. Matin nyaki wait mondo court team a determination. Hearing will be there, then witnesses nitie kanyo. Erokamana ahinya. Kini kinde ka kinde mana gorofe maluar. Kini bangalo gi beluar ga. Mana ke nyalo mana duoko Morris. Bangalo beluar. Poka winjo ga kata mana masira mora mag bangalo maluar. Janeno kata winjo ni kwa Ramogi. Ok yot ahinya mondo mi ot mar bangalo luar. Nikech onge weight ahinya malo. Koro udi man gi weight gi matemo bedo gi shida mar luar ni. To kata kamana temo bedo gi paro moro matine nikech mato mana pacha kaka dhano nikech ane ground ka ni jo sirikal otemng'iya ne simiti. Kar simiti ka endi aneno ka nitiere problem nikech ka chon simiti mane waresho watiyo go ratio machon gimitiyo go ratio sani it's not the same. To nenore ni mix nitiere maok ni kare kakluore gi pacha nikech chon ne nitiere ratio mane kane watiyo go to en gima kata utieko period of time ok en gima inyalo tero gi nyundo michongi. To the same ratio mabisa ne watiyo go tiyudo ka it is completely weak makata gima nyitimo nyoro ka kinyi doke tiyudo ka oko onge gi the same strength monego bed ni simiti tiyo go. Nitiere kembe bende uso simiti gi ne rate mopogore nikech koro adoubt ni to seche moko rate mar siling 500 gi wiye kaka sani wan gi jo bamburi wan gi three types mag bamburi to wan gi simiti ariyo kende mangat ma common onego tigo 42.5 gi 32.5 to wayudo ka nitiere moko miuso bei mopogore nitie bamburi fundi, bamburi simba gi bamburi. Koro nitiere pesa gi bendo pogore. Koro seche moko amneno ka nitiere samore uso ka. Wala sani ni malo, sirikal otemng'iya ne, jo Kenya Bureau of Standard. Otemng'iyo no aneni to. Rang'iny mar simiti, ke ging'e rang'iny mar chiemo kende. Nitiere chal gi wach moro nitie nikech kata sani ot manyo gore piny cha is completely weak. Kata king'iyo kaka nyogi ka nitiere. Chuma bine no mana kutiyo go masamoro ni sawa. Kar chuma gi simiti ka endi sirikal otemng'iya ne ni to. Gin be en gima ni kare adier matimore ground kan nikech okane ka sawa. Akani engineer Mesha ka bendi nitiere gi wach mar simiti go sini mana ni simiti go ni mana ne kare. Wach simiti mane omiyo onego beni ngato involve engineer in the project. Kech ng'eni engineers timo gimoro ni mix design. Kapok akaw tich but team kasetimo design then katimo the process ma testing. Nyaka team modeling ma these things. Matine ni itimo those cube test just to know ni cement ni onyalo mi the correct strength midwaro nikech mano to and determination mari the engineer because the engineer has the duty of care ka itimo the project. Matine ka engineer to ka simiti biro, kokoto biro, kata mana sand biro, approval onego beniti moga by the project engineer. Koro ka cement obiro ba ase approve matena setting some testing ba ngeni gini kotigo to obo miya strength monego beni antiego. Lakini ka contractor nyiew simiti direct to dhi tiyo go without any test ma the cubes then mano makosa. Erokamana ahinya. Daher mar mondo mi adhi nyime gi chenro ma kama en mana ni sema koro aneno ka mayo wa wang'wa. Gi sani adhi chiwoni thuolo mar mondo mi uchiw wachni mogik e bwo dakika achiel donge mar mondo mi wapuonj oganda ere kaka wanyalo geng'o luar mar udi. Samoro kata mana contractor Morris Otieno wach ma bende samoro ni gombo mar mondo mi jopiny ong'eye kaluwore gi geng'o luar mag udi kanyakla gi engineer. Engineer kata kamano director mar anyisa ni michak gi wachni mogik kaluwore gi
wach mabende intiere godo. Wach ni mogik kaluwore gi thuond wach mabende wantiere godo. Okay, erokamano ahinya. Gimanya wacho ni nyikwa Ramogi ni wa make sure ni kwa timo construction mora approval process wa follow. Wa make sure ni NCA compliance certificate wa timo wa yudo, and then nyakwa make sure ni ot ka ot nitie gi contractor, nitie gi engineer kata architect. Then gimachielo en fundis matiyo kanyo nego bende gin gi accreditation mar National Construction Authority. Nikech NCA accredit fundis. Koro ka fundi ni okobedo accredited gi National Construction Authority, mano be nitie question mark moro kanyo ma nyaka deal go. Koro mage the issues ma nitie at hand, monego benwa deal go. Erokamano inya engineer Meshak Morris, contractor anti. An gima damed wacho ne jogo manyalo yudo thuolo mar bedo gi nyalo mar gero ot. Ni giluw the right procedure. Procedure ni wabed gi jogo mowinjore bedo gi gero ot. Gi jogo mong'e gedo. Nikech karwa ka sani wan gi quacks mang'eny ahinya gedo ka, wan gi jawinjo mamaro na winjo kowacho ni wan gi giluongo gi dhok moro kanyo mokanyal understand. Ot dwaro ni kako rido chako gedo, ilu procedure, ibed gi experts te, ibed gi jagoro, structural engineer, QS, and also gi contractor ma registered man gujusi manyalo ge konyi yudo odi. Nikech no gikawo jok ma kung'eyo gini kato wang'o kele ground kato giko ne en wuone modhi asara. To samoro pesa ne odhi okawo loan, mana kaka ne jawinjo mamoro wacho ni samoro dhi loan, to loan ni bende kasi bani chule, to pesa ni dwa kete kama ok owinjore nikech ikawo jogo ma ok ong'eyo gima dhi timo e ground. An mano kende gima daher wacho ne jowa nyalo bedo gi thuolo mar gero ot ni gilu chik mag jok magedo gi cheria ma jomong'e gero ot. Agwero kama na inya Morris. Kawuna temo nikech odiochieng' ma kawuono un mana Morris, to Meshak to un duto te un mana Otieno. Kendi ni wuok e county mane Morris? An awuok e county mar Kisumo. An ja Kano. Koro ahero ni jogo mowinjowa. An gi kambi ma Rapok Contractors and General Repairs. Koro ka ng'ato nyalo gombo nena, to nyalo miyo nyi number 90722 93 25 92. Erokamano ahinya gi winjo makara. Kani Meshak in wuod kanye? Ata Siaya County. Kamoro miluongo ni Majengo, next to Majengo Primary School. Kanyo ma dala wantie. Koro ng'ama manya namba ne 0725 78 4508. Erokamano ahinya. En geno mara kata mana ne janeno moro ma bende dwa nyiso dwa dhi nene tok tent. Sani oseyudo namba koro nyalo manyi donge. Ago erokamano engineer Meshak gi contractor Morris kuom chopo e twako kinyi makawuono, twako dhiyo makare. An bende antiere gi mathoth ma ayuda achiel ariyo adek mabende nakia mabende gisadi ang'en gedo mar nyakwara Mgajwang'. In bende yudo achiel ariyo adek mabende nyalo wacho ni okinyi makawuono iwuok godo e twak e chenro mar mbaka oromo. Koko kamano an gi Joyce ka. Joyce nosekelo na jayalo rienje. Joyce bende nosekelo Akwino Chogo. Joyce Sharon twako bedo makare ahinya. Geno ni joneno magwa obedo kod puonj makare ahinya to kotudore kod gigo ma ponono kelo luar mar udi. Kendo ang'eyo ni ahinya jogo ma nyalo gombo mar gedo. Geno ni giyudo puonj makare kacha mar mondo mi kinde migedo tilu okenge duto mabende oket piny, kiwacho ni luwo okenge go nyalo miyo itiyo kod pesa matin tigero gima ber ahinya moloyo weyo mar mondo mi ot oromre piny makelo ni asara maduong' ahinya. Twako bedo makare. Erokamano ahinya. Keni Joyce chano nadege odirani. Odirani tiwacho ni weche ng'eny to sae matin. Kata sa matin no to waboneno kaka watimo, wacho ni e giko dira ber kiyweyo makare, ber kigoni dendi pole, abonena ne kuma dhi gone denda mos. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Nyakwara Mgajwang' mano Joyce Oduor mabende nantiere godo ka chakre okinyi. Mano sa 12 nyaka sani koro watieko chenro gi kidieny mar mbaka oromo. Pod waonge Cleophas kaka ng'eni jomoko nyalo bedo ka penjo. Cleophas pod nitiere yweyo matin. Koko kamano Nyakwara Mgajwang' agoni erokamano Joyce Oduor wan godo ka isenene kanye. Lo jowetewa mabende notayo chenro makama wantiere gi director kawuono mabende wantiere godo nyinge en Philip. Mano wuod wuotho gike county ma Migori. Gi jogo picha gi mamoko. In bende agoni erokamano. Donga kweni bedi gi hawi makare odira mabende idhi uriti mroru masani. Samoro Joyce nigi wach mabende unyalo wewu godo. Aonge wach moro amora Sharon, makmana ni wakwayo ji ni kudhi e giko dira pesa ni kik sandi. Gimoro amora mitimo kaponono ni jalno matiyo kod gigo maponono loko paro,
itigo de yo makare, iwacho kanyo ni drink responsibly kaponi in jalno mametho. Riti masani nyinga Joyce Odur. Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Iseze mia pesa nateka kase mii na those in rude. Angoma ji yuagore utenda ni malich manade ni ya. Nyako chia oduoka marach. Kelo ga basari kano duaga somo. Kosa en kwa ya masomo. Ma koro etich. Nimechoka kujificha. Adese wibe ready. What Sylvia wasa wacha na ngot kaginya kuchia. Ne Jack of all trades. It has a Babian name, meaning promise. I've been in music, if I count this, around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. 10 bob, ashu, kinde, ekomi, Abar Ikomi. Mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French League 1 na ligi zingine kubwa tunazozijua. Play with 10 bob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
kanikubali makosa kujali sasa kila kitu nipate uzima nipate raha nipate na ushindi nipate sasa Bwana niongoze dunia isiniteke nisipotoke niongoze sasa Bwana niongoze dunia isiniteke nisipotoke niongoze popote ulipo nami nipo nitakufuata wajua nilivyo tembea nami siku zote Baba ombi langu mitue pamoja Yesu mitue pamoja popote tuwe pamoja natamani mitue pamoja mitue pamoja Baba mitue pamoja ombi langu mitue pamoja Yesu mitue pamoja Baba mitue pamoja natamani mitue pamoja Yesu mitue pamoja Yesu pamoja atoaye hekima zaidi yako Mungu wangu kwani we waniongoza wanipenda Baba siku zote Jeho jile Baba Dadi Yesu